Erokamano Victor. Mokwongo wachak ni gross violation of the constitution en gima nyaka kori pedha yanga mondo iwachi ni to ere makosa manatimo. Tinyalo paro ka Chief Justice Njoki Ndung'u somo gine kaka negi ng'ado wach to negi wacho ni ne nitiere makosa mane nie ei commission kacha kaluwore gi pogruok mane nitiere kind commissioners. Mano mokwongo. Namba ariyo en ni ne wasewache mbele kacha kineno ng'wech ma itimo godo gi kata tribunal ma koro ibiro telne gi Muchelule Agri Muchelule en gima nyalo buogo ng'ato ni to gini itimo mapiyo maromo nade. Mar adek en ni kineno language ma President Ruto wuoyo godo gi kaka oseluongo godo jogi tiende ni en president mosekawo kore nitiere koma osekawo gi nyinge ma oseluongo godo jogi. To nyocha wacho ka juma machielo cha ni nikech President Ruto kane pok wadhi e yiero to ne en jatugo. Koro sani osewuok e tugo ma sani koro en referee nikech iyudo ka constitution omiye teko mang'eny ahinya kaluwore kod gik ma sani koro timore. Omiyo onyalo tiyo gi ich wang' mane en godo kuom commissioners gi mondo otigi godo tich. Victor, kata obedo ni Commissioner Nyang'aya nogwe tao mowacho ni en gigo ok odwa timo kata ok odwa dhi through the tribunal. Ok wang'eyo ni samoro commissioners moko ka bende samoro kibaji nyalo goyo kata luoro nyalo donjo kuomgi ma giwach ni wan to ok odwa dhi e tribunal. But aparo ni nyalo bedo gima ber ka wach tribunal ni odhi mbele. Kech ka en gima ibiro tim e public galamoro ma ji te neno kendo winjo gik mawachore kanyo to samoro gik mopondo ma ok dwa wachi gi